Nyakorom Gajwang okinyi makawuono chenro mar poko pogore okelowa e gwenge mag Bondeni mantiere Malindi e kaunti mano ma Kilifi. Mana kaka sineno toka kanyo ineno antiere achiel kuom kambi mosebedo ka loso jiko e gwenge makamano. Mano kambi mong'ere kaka Pentagon, Jua Kali Works. Omiyo okinyi makawuono pok mabendo adwaro rango en pok mano mar chwecho. Ntiere onagi mantiere gwenge makamagi mabende osebedo ka chwecho chakre higa mar 2013. Osebedo kochweyo mwandu mopogore opogore mane pok mabendo adwaro rango okinyi makawuono. Bed kodo nyaka giko chenro makama itayo kod an Sharon Ong'ao machiegni. Nyakorom Gajwang nasenyisi motelo ni okinyi makawuono wabiro bedo kwarango pok mano mar chwecho. Asechopo ka e dala mano mar jaduong' mong'ere kaka Joseph Omondi Nalo, jaduong' mabende osebedo ka chwecho e gwengegi mag Malindi. Arwakni machiegni, nyalo mana nyiso Nyakorom Gajwang nyingi bende nyiswa gimitimo kanyakla kod pok makama. Nichako e higa mane? An kuom nyinga iluonga ni Joseph Omondi Nalo. An ja Masiro Ugenya, gweng miluongo Ndur. Joseph, nyalo mana nyisa ni gwenge mag Malindi, ngeni wasechopo dalani ka. Ing'ise Nyakorom Gajwang ni itimo ang'o e gwengegi? Gwenge mek Malindi gi ta abiro manyo. Okinyi makawuono nasenyisi Nyakorom Gajwang ni wamenyo pok mari mano mar chwecho. Joseph, pok mar chwecho ni chako karang'o? Chwecho na chako after school. Kana tieko school koro weche nobedo matek. Koro kana tieko school koro nang'o pesa madhi kod college notamo janyuolna. Koro bang'e naneno no anyalo rango kaka anyalo dak. Koro bang' school kanene atieko gimo 6 months after bang' school to entie bwana manen go osiepna kende manantie school wuongi ne chwecho. Ka wuongi ne chwecho nadhi ga limo kanyo tanwang' ka wuongi chwecho taneno. Tatemo penjo gi kaka giloso soko kaka en to wuongi nyisa ni soko to nitie jo chweche matin. Koro bang'e kana aneno adhi kuome kanyo to ondika tich dweche 4. Dweche 4 kana tiyo kode to ne ok ochula maber. Ka wagolo mwandu wateri chiro, ka waduogo to nyisa ne doholo moko lakini koro anwang'o kata an adhi kode e chiro ang'e ni gigo tindo nyiew cash. Koro bang'e naduoga give up. Awacho tijni ok anyal dhi kod mbele gi bwana ni nikech koro onge mapato yote manwang'o. Lakini gima ber koro nosanyisa soko bana nikech nwadhi kode soko. Waneno kaka soko en. Koro wateja duto manene watero ngamwan naduogo bang'iyogo. Koro dhe after aduoga anwang'o no anyalo tiyo tijni. Koro ka wateja ne nasang'eyo naduogo ba a convince brother na owadwa ma ne duong' nan kod Malindi, wadwa kod Malindi kae. To awache no konya gu pesa moro matin. To nomiya 30,000. Bang' miya 30,000 pesa ne mane duoga chako tijni. Nabiro ba omolo kanta 4 ba onji compound nak madakie. Adhi achaka loso molds ma chweyo gigo. To anyiewo machine. Koro bang' kanyo aji settle agero kilni. To koro bang'e achaka tich. Madwachi ne siling 30,000 ni ema nonyuolore ma bende itimo godo tijegi duto ma ichopo ka koso nang'o? 30,000 manonyuolore na be nan kod matin na mede nan 20. Koro kana ariyo to nobiro 50. Koro 50 ne manachako tijno. Mar mondo mi chak tijni kaka koro mari ma iniwuona in weg ka. Nen higa mane? Tijni kaka nachake koro ka achake ka mara ohala. Na achake 2013. 2013 ema koro adonje kabisa nikech kane na practice anong'o onyalo gola kama duong'. Koro no abedo katiye 2013 banyaka sani kama koro achopen. Joseph, chakre no donje dalani ka waseneno mwandu mopogore opogore ma bende iloso. Nyalo nyiso Nyakorom Gajwang ni gin mwandu mage ma bende ichweyo? Kuom sani chakruok 2013 nyaka sani mwandu machweyo en agul mikete maua. Tachweyo jiko mitede. Tachweyo jugs, gimoro amora mar odongo achweyo.
Ang'eyo Joseph kisenyisowa motelo ni nitiere omenda ma intiere godo ma bende osiepni moro bende nochako bugi gi omenda machielo. Chakre higa mar 2013 nyaka sani, mago higni buora. Sir moro amora ma bende isebedo kiyudo ahinya ahinya kit ohala ma bende isebedo kitimo e gwenge mag Malindi, dibed ang'o? Bengi mar Equity osebedo ko promota maduong' sana. Kech kanene mokwongo nena gi miya otonglo moro kanyo ba atiyo mosira itijani. Gimiya mokwongo kendo gichako gimiya mar ariyo koro yandi gimiya mar adek. Isewacho ni bende sir machielo mane iyudo kowuok kuom bengi mar Equity mar mondo mi samoro ijiw nyakwar Mgajwang' mang'iewa gi sani madegomb chako ohala mare. Wuodhi gi bengi mar Equity osebedo nade? To bengi mar Equity kano mi hola nomi kaka Joseph koso na untiere gi grup moro manintiere? Nyalo mana leronwa. Mondo gimiya pesa ne gimiya kaka grup. Nitie bwana mane nitie grup nogwela. Kong'isa ni tijni kopo idonjo e grup marwan to nyalo bedo maber, Equity nyalo konyi kod otonglo moro matin. Koro bang'e kana adhi katieko dweche 6 ne gikonya kod otonglo. Koro kanyo mana chakora kodgi. Ahinya kaka customer mano mar bengi mar Equity kaluwore kod sir ma bende gisebedo ka gimiyou. Isenyisa namba mokwongo ne en hola. Akia nitiere tiegruok moro amora ma bende samoro bengi mar Equity osebedo ka miyou mano mar jolo kit ohala motimo. Gisebedo ka gikonyo maduong' sana nikech gik moko kaka record keeping mago gisebedo ka gitimo ginyisowa kaka inyalo handle ohala gisebedo ka gitomonwa. Koro mago osebedo ka konyowa matut. Koro kinwang'o pesa ting'en anyalo deal kod nadi ki ohala. Bende ei tiegruok makamano geno mara ni samoro osebedi kipuonjou kaka yo munyalo uso godo mwandu mopogore opogore ma bende untiere godo. Akia ni mari nobedo nade? Mano bende giterowa ba be osebedo ka konya. Tiegruok mar bedo kinyalo uso mwandu osebedo ka konya be. Ang'e ni nitiere kod clients mopogore opogore obede gwenge mag Malindi kata mana gwenge mamoko. Mar mondo mi clients magi nyiew mwandu gi, akia ni gitiyo gi yor mane? Samoro nitiere gi paybill till number mintiere godo, inyalo mana yango negi. Paybill an kodo mar Equity mane ne gimiya kana chako join gi. Customer manyalo bedo ka dwaro mwandu ma aloso ginyalo nwang'ai till number ma en 247247, account number mara ma en 0721 940 301. Joseph, gisani ka koro wadwaro menyo kit tich ma bende itimo, hiye en mana chwecho. Lob chwecho akia ni igolo kanye, to en lo kido mane? An lo matiyo kodo iluongo no clay. Mane lo mosebedo katiyogo. To lopno agole 2 kilometers from Malindi town. Nisewacho motelo kanyo ni kopogore gi jiko bende intiere gi vases, inyalo chweyo jagi, okombe, mwandu moro amora michweyo gi lo. Akia ni kinyalo mana nyisowa chenro ma ikawo mar mondo mi gol lo kumoro malokre kata mana jiko kata mana vas. In thuolo mar lero ne nyikwara Mgajwang'. Process mar vas ka wadonje, kisaomo odongo bi onjo kamoro bed kod chweche. Odongo no ichagwe mondo bed maler nikech gin ga kod lum mang'eny. Koro ichunge is almost kawo gima odiochieng' achiel. Kinyne kisechunge maber tikawe tikete kama koro winjore onje pi. Bang'e kisaonje pi tiruwe alafu ume okwe nyaka kinyne. Kisaume koro odiochieng' mar adek ti ikawe ti inyone biriwe maber. Alafu ikawe tikete ing'ine obedo kite alafu ume kendo. Koro odiochieng' mar ang'wen kochopo kinyi ichako chwe kod agulu. Bende diwach ni nitiere pogruok e kind chweyo agulu gi chweyo jiko? Process margi chal. Onge pogruok. Iwacho ni lo ma bende samoro ochwe mitiyo godo e vas ema bende itiyo godo e jiko? Lo mitiyo godo e vas mitiyo godo e jiko. Takeni Joseph, nikech nasegoyo turbin ang'iyo koni gi koni, naneno ka kwan mag jiko odwa bedo mathoth kaendi maloyo mag vases. Dibed ni jiko michweyo ahinya kaendi koso nang'o? Kasto bende inyalo nyisowa kata mana process, chenro, step by step mano mar loso jiko. Jiko ka nachako kod agulu. To agulu ne naduoga nwang'o no chiro mare bedo kod tek moro nikech en gima odhi seasonal. Koro naduogo ba nwang'o ni jiko ni nyalo back up agulu. Koro natiyo agulu for 1 year. Then after anwang' ka siro seche moko inyalo uso agulu kichwe agulu idwa achiel inyalo bende uso gi ndalo 2. Koro nanwang' ka miya time matek sana kod jok ma andiko tich chulo gi bedo matek.
Koro kendo achaka duogo arango na jiko kod agul en lo machweyo gi chal. Koro naduogo ba neno ni jiko anyalo donjen kero nyalo back up agul anyalo nwang'o kodo pesa manyalo chulo kodo jok makonya bende mondo tich odhi mbele. Koro mane kana donje jiko be. Joseph, aneno kintiere gi tieng'a kata mana types mopogore opogore mago mag jiko. Nyiso kata mana jiko mopogore opogore ma bende intiere godo. Koro jiko man kodo kanigo gilure gi namba, gin gi namba gi. Nikech jiko wan kod namba matin mogik en namba 7. Kuoki namba 7 wadhi namba 8. Kuoki namba 8 wadhi namba 9. Kuoki namba 9 wadhi namba 10. Koro maduong' ne en 11 to kod 12. Mago gin jiko ma kiloso gi to gin soko margi in ready anytime. Kati ber mana kodgi mang'eny marom nadi. Soko nitie ma bende pod watejogo pod daiwa mondo wamed loso mang'eny zaidi. Bende ang'e ni wasebedo kwa loso kotende kod chwe ahinya. Aneno kata mana jiko mintiere godo nitie mochwe gi ma ok ochwe. Dong' inyiso mathoth ahinya kotenore kod mano. Jiko nitie type di ng'eny kaka ineno kanyo no. Koro luwore kod kako los gi luwore kod pesa otonglo bende bei koro bedo mopogore. Koro inwang'o no mochweno en beche ni malo. To mineno kapok oketie lo ieno en beche bien piny affordable. Do inyalo mana nyiso mana mapiyo piyo mar mondo milos jiko. Lob cha kosewuok owuok kanye mochop koro ndi koro en jiko mochwe. Jiko kidwa chako loso nyaka ibed kod gimiluongo ni molds. Tibedo kod wheel mazungusha mold no. To nyaka ibed kod buch kendo be nyaka bed kanyo machiegni. Logo mari manyiso kata kodonji isoko ting'en ma to koro en jiko na kata kopokelo shida ni mteja to koduok ni ting'en kweli venare kabisa hapa na pale. Odiochieng' achiel lakini nyalo loso jiko adi kata mana chenro process mano mar loso jiko. Nyalo kawo thuolo maromo nade samoro ne nyaka rom ga jwang' mantiere gi siso mar ng'eyo. Koro process mwachako kod jiko en ni jiko kisaloso lo bobedo tayari machako loso liner kaka gino molds tofauti. Koro irango kidwa tiyo kod mold namba 7 to irango mana namba 7 go. Ikawo lo tiketo balls size ma namba 7 no. Kiseketi iye to buru chuno mondo koro tikol lweti mar duong'o mondo osecirculate i mold no mondo bed gi shape mar mold no. Koro bang'e kisatumo kamano tisawazisha ibedo kuma tres masawazisha i machine ai ting'ade obedo shapeful. Bang'e koro igole tikete kando kipango gi mondo koro gi breed process mabiro tucho gi ka gisetuo mondo bang'e oketgi kendo wang'gi. Manyiso ni e odiochieng' achiel kaka in Joseph inyalo loso jiko e kinde thuolo inyalo loso jiko adi maromo nade? Nikech koro odiochieng' achiel katiyo kenda aloso ga jiko 100 to kaka wan kod vijande kanigo ma bende watiyo kod tijno. Koro ng'ato kod machine mamare. Koro kwadonjo ji adek shift mokinyi waloso jiko 300. Ai nitie shift motieno bende giloso jiko 300. Koro achni mano 24 hours waloso jiko 600. Mana ka tich moro amora mana kaka mare ni Joseph. Ang'eni nitiere ga ber gi achiedh nade mantiere kit ohala ma ng'ato timo. Chakre higa mar 2013 nyaka sani gin higni bura. Ber mane moseneno? Ber ne nitie. Nikech kane pok achake an kod shida moko mang'eny. Nikech kisebedo kod family king'en matokeo nyaka wuok mang'eny, nyathi dwa dhi skul, nini hapa na pale. Kaka nachako jiko nanua ka maisha mar nobadilika nikech kana sedonjo soko to pesa mar chulo kata mana nyathi school fee ok en shida. Pesa ma achamo ok en shida. Kaka chulo jotich ok en shida. Anyalo chulo gi wakati wowote magitieko tijgi tachulo gi yo makare. Koro ohala mar jiko en ohala maber. Ogolo ng'ato oko. Osabedo kokonyo matut. Bende ang'eni achiedh nade ok nyal kosa. Keni gin achiedh nade mage ma samoro osebedo kaneno e ohala maket kod ma? Achiedh nade ok nyal kosore. Koro shida mantie tiyo mar jiko kata mana mar agul en ndalo ma koth chwe. Kono kok ijipanga maber kod lo ma chwecho to bedo shida nikech aoche ma waomo ga logo bedo akoro kopong'. Yien bende kok ijipanga go maber chopo ga time ma koth kochwe ting'en yath koro num kiketi jiko kamiwang'o gie ok nyal liel maber. Koro inwang'o no kalo mondi kiwang' kata jiko 600 tibiro nwang'o ni jiko
70 or 80 otore nikech itiyo kod yien manum. Koro en matich madwaro kujipanga, ibed kod pesa matayari, mandalo men season mar chieng' inyiewo yien mang'eny to kod lowo bende iketo mang'eny. Bende motelo kane ochako chenro ma kama ni nyisowa ni lowo ma bende ichwechogo mano mong'ere gi dho liech kaka clay soil nitiere kumiomo. Akia ni iomo gi nono, imiyou nono koso bedo nade? Lowo nitie kama wakawe lakini wanyiewo. Koro kidhi kod lori moluongo ni fechni tikawo gi siling 7,000 to kibiro bitiyo kode ba lori no korumo tinwang'o mang'eny molo kanyo. Koro en kod ohala maber. Aparo ni chenro machielo e loso jiko kama bende samoro na wiwa nyalo wil godo en kaka iwang'o. To toki kanyo aneno ka gima nitiere ot machal ka gima iwang'o e jiko. Nyalo mana nyisowa ni en ang'o matimore kanyo mar mondo mi wang' jiko ma lo lokre rakwaro? Kanyo gima dware kuom wang'o kochopo ka wang'o nyaka ibed gi yien motwo, to jiko bende nyaka bed dry maonge pipi yoyote iye. Kisebedo gi yien motwo to jiko bed dry, process ma wang'o bo bedo clear, onge shida moro amora. Bende kwa ng'e kata mana process mano mar loso jiko, bende naneno kata mana toke kumoro kacha nitiere jiko mosechwe makare ma bende noum. Akia nyalo nyisowa process jiko moum kamano, ang'o mok timre kanyo? Lo ka en ndalo ma chieng' rieny, lo kotieko tegemea gi size mar lo, nikech koduong' saidi ting'en kawo muda mang'eny ma mondo otwo. To kotin kaka mana namba 7 manyisou no, okawo muda matin be ma mondo otwo. Koro namba 7 ndalo ma chieng' okawowa 2 days mano two. To ka en namba 12 ndalo ma chieng' nitie okawowa 4 days mano two, koro itere jiko tiwang'e. Aparo ni wach machielo mabed nwaneno ka mabende dwa wach ni unique gi dho ngere en jagi mochwe, waneno kombe mochwe gi lo. Bende lose kotenre kod mago? Mago bende aloso kata kete display. Koro ing'en gima kisekete display to chopo kama nikech ng'ato kod kaka ng'icho. Koro kochopo display to neno ka gima more na mabiro yiero. Koro onyalo chopo kama mi order wacho nan adwaro jazz kata na 60. Nikech isebedo kod kata mana 8 moko i display. Koro ng'isi ndio ahero ma lakini adwaro gima dichwe gi 60 pieces. Koro biro chwe nono mondo gima mtejo ng'isi ilosne mapiyo piyo. Osepo kinde ma bende nyakwar Mgajwang' bende dagomb ng'eyo ni nengo ni to chal nade jiko gi versus ma bende isebedo kiloso. Inyalo mana nyiso gi nengo? Nengo jiko kachakore jiko namba 7 udongo wauso ga 50 bob. Namba 8 wauso 60. Namba 9 wauso 70. Namba 10 wauso 100. Mano koro udongo naked. Mano udongo. Lakini koro koseketo gi jiko bakoro gibedo complete, inyalo chwa kodgi. Jiko namba 7 wauso siling 300. Jiko namba 8 wauso siling 350. Namba 9 wauso siling 400. Namba 10 wauso 450. Namba 11 wauso 550. Namba 12 wauso 650. Mage bechwa mek jiko koro. Joseph, wach machielo bende ang'e ohala ko ohala iwacho ni onge ohala ma samoro ng'ato ok tim. Akia ni Malindi kato chiro chal nade mar jiko kanyakla kod piem e kit ohala mano mar loso jiko gi versus? Piem to kamoro amora misebede ni nwang'e mich nyaka piem to bedie. Lakini mano koro ok lich. Koro ing'eni ini hakikisha manan kidonji kiloso tiji kiloso mteja mabiro ga iri nyiewo mwandni miloso. Koloso butiyo kod ndalo mang'eny ting'en pod obur na duogo to obur mezo sambaza na jiko makama logo makama ber molo moro ni. Joseph, bende motelo chien kocha ni wacho ni mar mondo mi chak ohala kata pok ma intiere godo mar chwecho nitiere ng'at ma bende nomako lweti. Akia ni gisani in bende isemako lwet jomoko to kapodi akia ni imako kata mana ka tiegruok ng'ato nyalo dwaro ichiwe nono kosi chiwe gi omenda, inyalo mana lero ni nyakwar Mgajwang'? Asatiago mang'eny lakini lure ka kibiro. Kaneno ka in ng'at man kod moyo ma dwaro ng'e tich kweli to abro mi tiegruok. Koro en mana ni gir nono komi nono zaidi ting'en ok ibi loso maber kech ibro paro korono oyot. Koro nyaka benda wachi nen rang na gima matinu ma nyalo ng'isone tijni king'eye to koro ibe nyalo make ma mondo konyi, lakini asakonyo vijande mang'eny.
Asekonyo vijande over 15 mosebiro ka bong'e tich mar lo. Bang'enygi gintie outside ya Malindi, gitiyo tij malo ni to gidhi maber. To marketing mar mondo mi market mondo mopogore opogore, i market gi iuso gi e yo machal nade? Marketing atumo yo mar sim sana sana. Sim ema nwang'ora mayot. Koro mteja yote manyalo bedo no mwandu maloso omore, onyalo nwang'a e namba mar sim. Namba mar sim mara en 0721 940 301. Bede Joseph samoro ni nyakora Mgajwang' nikech nyikora Mgajwang' nitiere counties 47. Dibed ni wantiere county ma Kilifi ka odiochieng' ma kawuono. To jiko gigi ginyalo chopo e counties mamoko. Dong ichiwnegi kata mana namba ma jomoko nyalo nyiewo godo jiko. Okay, ananwang'ora Malindi, Ziwa la Frunzi. Next Mackenzie Church. Kanye mantie kod yard maloso majiko to kod agulni mikete maua. Joseph kwateko chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono ne rawera mantiere kod pok. Janyuol ma samoro ntiere gi nyathi mantiere kod pok. Wach mane kata mana paro mane madichiwnegi okinyi ma kawuono? E piny masani pok wan go ma Nyasaye ne onyuolwa komiwa. Tinwang'o no vijande mang'eny giluoro tich ma ng'ato nyalo bedo ma mi ng'ato olo. Gidwaro mana tije mayot yot motumo kawuono kibarua onwang'o pesa moro matin, lakini okorang future. Lakini ana kwayo gini tich mineno tiyo mar pok ma Nyasaye nomiyani. Akwayo kuma vijande kuma nitie kijana jana yote mawinjo. Kopo nen kod talent pok kaka monyo an kodoni yoyote. Omake matek, tijino bro gole mabor. To kendo bro kete yo masawa. Kata life mari bedo maber. Mane gima temo nyiso vijana sana. Bende kopogore gi mano dong inyis gi mbui mintiere, kopogore gi WhatsApp bende ni wacho ni nitiere e mbui mar Facebook. Akani Facebook iluongi nang'o? Upande mar marketing anwang'ora nyaka WhatsApp. Koro namba mar WhatsApp en 0795238805. Mane manwang'ora. Iluonga ni Pentagon Majiko Center. Mane kaka luongora. Joseph agoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende timo. Kok manyakora Mgajwang' kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono mana kaka nineno nwamiyo kit pok mano mar chwecho. Joseph osebedo ka chiwo mwandu mopogore opogore e gwenge mago mag Malindi e kaunti ma Kilifi. Kwa kamano warad kendo e chenro mano mar pok opogore juma mabiro. Chenro chakore saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. Chenro mikelo kod Ana Sharon Ong'ao. Rituru masane.